Ageno ni rio maber kamora mora maintiere jahera mar page laktar kendo wantiere kod odiechieng machielo wadwani wagoye mbaka kotenore kod weche mag ngima nikech ngima en mwandu. Oganda ok nyal bedo oganda ka ponono ni nyithindo onge. Emomiyo ndalo duto te nyaka rit nyithinde yo maber, nyaka gidonge yo makare mondo mi gibed jogo mabiro rito pinyni ndalo makoro oganda mantiere ni oserumo. To nitiere chandruok ni moro mok nyal timore maber ka ponono ni nyithindo thoyo ngala mamalo mok ber. To maa oseyud ni nitiere kuonde mopogore opogore. Emomiyo amor mokalo mar bedo kod wendo wa studio odiechieng makawuono obonyisa ni nyinge nga en wuod kanye, en laktar molonye weche mage kaito wadonje twak achiel kachiel kotenore kod weche mag thoye mag nyithindo ma bende ok en gima ber kata matin. Mate chendo ni en Andruth Otieno machiegni kendo amor mar bedo kodi. Daktari, kaka watime godiechieng ibo nyiso nyingi in wuod kanye, in laktar molonye weche mage kaito wadonje twak achiel kachiel. Erokamano ahinya Ruth, kendo aduoko erokamano kuom rwaka Ramogi TV. An iluonga ni John Okelo, aja Homa Bay County, Rangwe Sub County. Korka lojna en iluongo ni Public Health, en ngima mag rahia ma specialize areas mag gengo tuoche. Koro kanyo kama antiere kendo kanya kama lonye. Erokamano daktari, amorga mar bedo kodi nikech obedo kod twak mantiere kod ngima mokalo. Mana kaka natimo, kaka narwako chenro ni kaponono ni nyithindo koriti e yo maber, ok wanyal bedo e pinyni. Mano kaponono ni nokorito e yo makare. Emomiyo higni mabiro nyaka wang'e kaka oganda wabiro bedo ka irito nyithindo e yo makare. Adwa ni wagoye mbaka kotenore kod weche mag thoye mag nyithindo kata child mortality. Ma abedi panien twak monego bedni wabedo godo odiechieng makawuono. En gima nigi miyo maduong' kabisa. Kendo kaka wanyalo wache, koro kaka iwache mokwongo madwa luongo ni ngima mag nyithindo. Kisungu wacho ni child health. Child health en ni kaka inyal rit ngima mag nyithindo gi chakre nyuolgi nyaka gichope kiwango moro makoro gise tegno ma thoth tuoche ok nyal timore nade, ok nyal yiengogi. Mano emomiyo iluongo ni child health. Koro ing'e gima timore ka ok oritgi e yo maber, kako nego bed ni rito gima pa ne wadhi discuss mbele kanyo. Kako ritgi e yo maber, mane ka koro tho mar nyithindo dhi timore nade, dhi bede. Koro focus onego bed ni en ni to ngima mag nyithindo gi ere kaka wanyalo make sure kaka jonyuol, kaka serikal, kaka jogo te man interested, ere kaka wanyalo make sure ni nyithindo go chope kiwango ma ka gichope to tuoge. Koro kanye kama kelo tho mag nyithindo mang'eny biro penjo tho mag nyithindo gi ang'a kelo gi to ere kaka wanyalo gengo gi. Koro kanye kama wantiere child mortality, thoye mag nyithindo daktari. Gin lakseche gi kama wantiere kaka Uganda Luo kata kaka jo Kenya wantiere kanye nyithindo matho kapod gitindo kata kapod giyom seche minyuolo gi kwan chalo nade. To ka wuok e Kenya mangi madwani mondo mi ang' na naro mana matin ka Luo chal nade, statistics chalo nade. Samoro most times give me statistics mar Kenya. Tindi mondo mi give me per county. Ngeni kaka HIV give me per county nikech segregate. To mar Kenya kaka koro tho mar nyithindo ne most times king'iyo data gi information to gibiro yudo ni gin general country. But koro gima dhi penjore ni to ere gima kelo tho mar nyithindo gi. Ng'eni koro ing'iyo samoro en poverty, en ilongo nang'owa weche mag dhier, weche ma onge somo, hygiene ko bedo maintained maber. Koro ng'eni nitiere particular areas minyalo yudo ni to bede mang'eny nikech factors go molo kuonde mamoko. To gima dwa ni mondo wang'e e tho mar nyithindo. E tho mar nyithindo en tieng' iketo gi categories chiegni adek. Nitie moro miluongo ni neonatal mortality. Neonatal mortality nyisore ni nyathi ma onyuol to tho within dwe monyuoleno. Dwe monyuoleno osetimore nade? Osetho. Neonatal mortality. To kata wan gi moro miluongo ni infant mortality. Infant mortality en inyuole to ok onya tieko higadi. Okotieki gachiel. Mane infant mortality. Higachiel okotieki. Kotho to within 11th month kanyo osetimore nade? Dwe mar 9, dwe mar 10. Dwe mar 9, dwe mar 10 kanyo osetho.
kato koro makoro wan gi moro miwinjo koro makolo ni child mortality en tiende ni nyithindo kata nyathi matho kapok ochopo higa abich. Koro wawache ga ni those ma ok nyal celebrate the 5th birthday mano koro e child mortality. Koro ing'eni neonatal cha ni e child mortality ka. Infant cha ni e child mortality ka. Koro kochopo higni abich and mane kama interest nitiere ga ahinya en child mortality, nyithindo matho within 5 years. Koro wanyalo ng'iyo mag neonatal gi, wanyalo ng'iyo mag infant gi, wanyalo ng'iyo mag child mortality gi. Yes. Ero kama nanya daktari to kaka ni wachini wang'e Kenya mangima. Kenya ka child mortality chal nade? Kenya ka kwang'iyo watiyo gi information kata data ma around 2020 to iyudo ni konyuol nyithindo wawach ni mine 1,000 onyuol nyithindo 1,000 onyuol nyithindo 1,000 to nyithindo monyuol 1,000 ni sani kaka wawuoyo sani data ma 2022 37 ok bi celebrate 5th birthday. Ok bi celebrate 5th birthday. 37. To gima da wacho chon kapok wadhi kata mbele because kato bed mana achiel kato bed mana ariyo. To en tho and we need unego watim everything possible mondo wageng ok gin tho ma unnecessary. Ok onego gibedi nikech nitiere gik monego bed ni watimo mondo mi wa protect nyithindo gi kik tho. Protect ngima ka ngima. Ngima ka ngima. Koro kik wang'e ni 30 biro timore nade. Ni tin ma ok wanyal gine. Mano pani wadhi lose focus. To king'iyo higni mokalo maybe 2000 ni yudo ka out of nyithindo 1,000 monyuol nyithindo 100 chiegni gi 30 mane timore nade mane tho, which means ni between 2000 koro gi sani yudo ka koro sani only 37 ema timore nade ema tho out of nyithindo 1,000 monyuol. To gima dwa emphasize Ruth, tho en tho daktari. Tho en tho. Anyalo refer kata mane muma mane Abraham agiu gi Nyasaye mane Nyasaye koro dwa neno ni Sodom gi Gomora ne orach adwa na ketho to Abraham penjo ka ji 50 nitiere ma kitgi beyo Nyasaye o promise ni ok dhi timore nade ok dhi ketho. Abraham chako dhi penjo ka ji 10 ok dhi timore nade ok bi ketho ka ng'ato achiel ok bi timore nade ok bi ketho. Koro ngima en important, ngima en muhimu. Yes. 37 ni malo mokalo daktari to mana kaka nilero wakati nitiere gik mopogore manyalo miyo wawito 37 gi nikech 37 gi samora achiel kuom gi kata 7 gi ne dhi bedo laktar kaka ino odiechieng' ma kawuono mareso ngima ji mang'eny. To nilero wakati ni samoro gin weche mag dhier, samoro gin weche mag koso somo makare kuom jonyuol kata jorit nyithindo, ni wachino ni gin gik mopogore gi kidieny ma wantiere ni daher mondo mwadhi achiel kachiel wang'ani to ginang'o mathoro chwalo thoe mag nyithindo kata infant mortality pacho ka. Yes, ing'eni gima timore namba achiel mondo mi nyathi odongi e yo maber. Mondo mi nyathi odongi e yo maber mochopo e 5th birthday, namba achiel ma jonyuol nyaka ng'e en chiemo. Iluongo ni nutrition. Mano namba achiel. Maybe akia kata wabiro discuss in details later on. To chiemo en muhimu kabisa. Mane ma provide ema kelo askeche e del. Kata namba 2 nitie tuoche monego timruok nade migeng'o through gimiluongo ni vaccination. Chanjo. Yes, chanjo. Mago gik ma manyaka timruok nade manyaka bed observed gi hygiene. Ipenja ni to ere gima contributing factors gik ma miyo. Namba 1 en midhiero. Mano key. Namba 2 en adwa nyisi nasa wache e studio kendo chaka nuoye. Somo gi maber. Ok awuondi ji odhi sikul. Kech kidhi sikul tibiro make a decision moro ma save life mar ang'o kata mag nyithindi. Kech nyathi nyalo bedo ni otuo ka ten tuo minyal geng' to be inene anena kanyo. By the time itere hospital osetimore nade oonge. Mano namba 2. Namba 3 gimiluongo ni access to health care. Nikech ng'eni kakoro wach nutrition ni kaber to nego be ni ng'eye kaka janyuol ni ma e diet maketo ni ang'o na nyathini mondo nyathino dong yo maber. To katek to wan gi ji
e hospital kata kuonde moko manyalo puonji about ang'o nutrition. To kanyo be mitime ang'o e change no is very important. I hope ni abro yudo time mar wuoyo about change. Koro access donje e hospital ni ka atua ni nyathina ni tuo to kotuo to negative ang'o onego atere mondo dhi otime nade ochanje kiko yud tuoche mang'eny minyalo geng. Iyudo ka jomoko mano chalre negi. Koro en mano, lakini korka belief kata din kata culture to kanyalo wacho magina nyante mago bende nyalo contribute ni mondo kik ter nyathi ang'o e change no en muhimu gi chiemo. Change no muhimu kabisa. Uyudo kata ka koro wawuo ne wachiemo be entiere. That's the question. Chiemo ne be entie. Chiemo ngeje an ing'ene inyalo miya rabuon gokinyi gi nyuka. Achamo ka winjo ka iya osepong'. Roma wuka wanga chaka biro saa 6 imiya nyoyo moro kanyo. Onyalo kata mana bedo nyoyo mar mahanya. Miya gi nyuka be wasongo mambele wadhi ka giko dhiambo kendo ni to nyaku mabor ang'o nitie yudo gino matin. Mano an adult onge gima nyalo tima nikech denda osedongo negi that correct obwongo oselosore gigo te osegine. Koro nyathi namba 1 gima ang'eni akia kata timore e town kata timore oko kucho, chiemo ni nyaka bedi to iyude nade. Koro ng'eni nyaka ibed gi nueng'o mondo mi yud the right chiemo minyalo miya ang'o minyalo miya nyathini. Nyathini dwaro chiemo mane? Nyathini dwaro carbohydrates gine ka nikech odwaro that energy, odwaro teko. Nyathini dwaro proteins ni dende nyaka dongi in size. Iwinjo iluongo ni growth, kisungu wacho ni growth and development. Growth o increase omedore ga ng'owa koro dende bedo maduong'. To development any parts kaka koro obwongo ne bedongo makare bedo machua. Kaka medo dongo kaka obwongo ne be nyalo be medo dongo. To ka in en nyuka okinyi, nyuka odhiambo, nyuka saa 6, nyuka okinyi, ting'eni mago ing'eni dia Ruth ng'e gigo timore daktari gigo timore. Kata koro kama koro iwacho ni koro timore tok ber. Wan kaka healthcare providers wadwaro ni kaber to nyathi kako nyuole no dweche 6 straight ko madha cha thuno kende mane recommendation marwa dweche 6 straight maonge gimoro ni miye pi imiye nyuka imiye ang'o. Wadwaro dweche 6 nikech wan gima wa believe ni chak mamiyo kika okawach ni in mai chak mamiyo an janyuol it's okay chak ma in go no is enough for nyathi. Onge gimoro ni goni chak tin kuom kata ang'o. Teka ni chiemo maber kech ibe ng'eni rely e chiemo michamo mondo mi chako timo nade olosre nyathi. Nikech adier kaka janyuol kata kaka ng'ama miyo ma bende kaka ng'ama miyo ma bende dhodho kapo nono kichiem maber kata ni brol e seche ma nyathini dhothni seche modhothni moro kodhi yudo chak moro nikech in be kaka janyuol iola tiende ni chiemo nyaka ang' no bedi. Daktari ang' not kerwa e wach mar ariyo weche mag dhier kaachiel kod nok mar nueng'o nikech adier kaka sani oro ng'eny pacho ka oganda nitiere matek mokalo ma moro chiemo ok nyal yudore kaka ni wacho nikech ni wacho ni nyithindo nyaka gicham balanced diet ma kapo nono ni okinyi en balanced diet kar saa 4 ka nyaka yude olemo moro angne omed keto ngimane maber odiechieng' kamano nyaka ang' odhi nindo seche mag odhiambo to kik wiwa wil bende gi pi maler mar modho bende nyaka bed ka yore tek sani nueng'o tek ere kaka nyithindo gi wanyalo rito gi yor chiemo kwang'iyo weche mag nueng'o mondo mi waduok child mortality rate piny. Ng'eni nyathi adier Ruth nyathi depend kuom jonyuol. At that age no wawuoye under 5 onyalo timo ok onya kata wuok no dhi timore nade no dhi manyo gimoro oko ore lai kuom janyuol. To koro ng'iyane wadhi korwa wa focus e Luland kech kanyo miwinje dokti maber to wagane picha korwa e Luland kata wang'iyane ni to midhiere moro nade korwa kocha. Ng'eni nueng'o luore mana gi midhiero luore mana gi nueng'o motimore nade gi nueng'o minyalo ma in go minyalo sources of income. To ka gionge priorities dhi bedo ang'o. Koro en ni samoro in gi nyithindo mang'eny to nyithindo gi nyaka chiem te koro ok dhi focus on nyathi ma below 5 ni okay koro dhi focus on the whole family mzima. Koro yudo ka kanyo teach tech
to ng'iyane factors mamiyo ji midhiero bedo. Wamake maka kanyo daktari. Okay. Wayudo yueyo ka waduogo to wadhi nyime wang'iyane kaka wanyalo duoko chien thoe mag nyithindo. Nyithindo mantiere bwo higni 5 nyaka ritgi maber eka gidong maber. Nono to githo kaka winjo daktari wachoni. Ka waduogo to wadhi nyime seche maka yueyo ni nyalo tudori kodwa SMS en 2366000. Facebook page en Ramogi TV #penj laktar kik isud kata matin. Weche manyien muoch pile ka pile kumora mora kendo samora mora. Anyalo rito mondo anene kata asome kata anyalo bedo e kind joma kele gi simba mar smartphone. Citizen Digital en reporter mar jopiny. Seche mantie wach motuch maparo ni nyalo moro oganda ama kutipo kendo akete mbui kaeto arito. Oken kayiem. Ka oyier report mara, abiro yudo $1,000 kendo sigana mandiko ibiro ketie kidieny mar Wananchi Reporting e Citizen Digital App. Kik ibed mana janeno mar wach matuch. Bede kin joma kuongo lande. Download the Citizen Digital App mondo iketi sigana mindiko e Wananchi Reporting kawuono. Citizen Digital App en namba 1 e keyo weche manyien. E piny mamor ting'o loch. Can you handle the pressure? Wakelo ni Nyarkochia. Nyarkochia. Oh, kali Nyarkochia. Chungalo. Serikali saidia. Suod machiegni ka ng'wei. Mami nyiero gi golo paro mang'eny. Gigola gi ng'wei. Gitera kaji. Ne kaka ngima boma gi hera nyalo kaso dhano. Wach hera gi HD ok wach ka. Kucha. Adengele. Wogi. Nyarkochia. Tich Abich, saa 1:45 mar otieno. Sagodi rada. Imekuwa siku mob sana. Leo nimekaa manzi nataka tuchapiane. Natakuombea hao mayouth wote, mbogi zote za kila area. Sisa hii life imekuwa hard sana, lakini tunatambua wewe ndio bazenga. Manzi hakuna wera, hakuna hustle, tunajaribu bana na ifunguki. Shida zimeitana kuitana. Njaa nayo manzi imemulika kumulika, unaona? Tutoe kwa ingori God bana. Juu wenyewe ndio big man bazoo. Cheza tu kaa wewe, yani shughuli zifunguke saja. Nenge itatumaliza bana. Hata unajua tu tumbo ikiitisha imeitisha. Cheza tu kama wewe Fadela. Yenyewe ndio mzito. Hakuna mwingine kama wewe. Wewe cheza tu kiwewe jope. Dial *811*346# to get Sheng Prayer. Nyakwa Ramogi. Wachaka nigi weche matimore sa. Gige dongruok en gigo eko ma en hakini, ok en gime miyi gi mich. Buch jopiny. Adier gima dhi mbele sani, Trevor dhano kech nego. Alo, bera hinya ubi nade? Wadhi maber Musa, pinjani penjo mibni godono mar senator. Tich adek, tudri gi jalendo Trevor Ombija jandingo panga jonyakach dendo nombija taya nyakwar guok kocha pesa. Sadek otieno, mana Ramogi TV. Kik bai. Pole sana madam. Usijali. Wacha wasiwasi. Jana ni nini mbaya? Naangushaji customer bana. Kuendesha bike bana. Nimemwambia atulie. Atulie hajamumia. Niko na bima boda. Bima boda. Bima boda inaketa kila kitu. Aje sasa. Zote za hosi ziko catered for. Chukua simu yako. Una dial *487#, choose insurance. Alafu na select hapo bima boda, fuata hizi instructions zote. Once you pay unapata that party sticker yako instantly. No make it happen, tuko na wewe. Usikuwe na stress ya that party injury. Jishikie boda insurance leo na ni $5 tu. Finya *487*4# ujishikie bima boda. En dweche auchiel nyaka ne ochamo ma kaka gavana ma Homa Bay. Honorable Gladys
Atieno Nyasuna Wanga. Singo mage mane oketo ne oganda jo Homabay. Kidwaro yath osiptal na mondoriti factory mare. To bende singo gi jopiny oseneno. To mana kidhi friji malo e kinyalo yudo. Kama wakane rechni nokethore to Wanga ema noloso nwago. Tudri kod Walter Nyambaga ka odayo dho Gavana Gladys Wanga kendo okenge ma osegoyo e telo mare kod rem manitie. Tich Ang'wen, sa 1 otieno kod sa 3 otieno. Mana e Ramogi TV. Kik bai. Machiegni kendo penj laktar kokalo Ramogi TV ngima en mwandu. Wantiere kod daktari kendo wang'yo child mortality e Kenya ka kata e pacho ka a. Olero nwa maber mokalo nitiere gik mang'eny ma nyaka ng'i mondo mi warit ngima nyithindo. Daktari kanyo ema ne wantiere ka waketho sa kata matin daher mondo mi mulnwa kanyo kati wachak wachore komachielo. Ka pok wadhi e break ka wacho ni nueng'o nyalo kelo shida e ngima nyathi nikech ka nueng'o thin to nyisore ni chiemo be ok dhi yud moromo kato awa wacho environment koro karo ka nueng'o ni anto gima nyalo wacho onyalo bedo matin, onyalo bedo ma ok oromo, to nyathi mineno nyathi manie below higni 5 ni ento nyaka miye mo focus. Tem kar minyalo kaka janyuol imany chiemo kaka wacho balance diet. Madani wan gi samo moromo to do pimni kata kaka balance diet ni chalo. To manya ne kaka nyathini nyalo chiemo mayud chiemo moromo between higa 1 nyaka higni 5. Namba 2, ka in kod gi chiegni 3 man below 5, 4 ma below 5 kata 5 ma below 5 ne misigo magiene ma in go nero. Koro gima temo nyiso ne yawa gina okang' be watimre nade, okang' be wagoye. Maka chiel ne minyuolo ne ma below 5 ni beda kode nyaka gine ka kineno kosetegno koro kichaki timo ang'oa, koro kichaki paro moro machielo. Koro okang' no muhimu moloyo kawo gi bumbo gi tinyalo luski kata mana te. Yes. O mathuolo ni ber. Daktari daher mondo mwadoge komachielo mabende ni mulo nwa kotenore kod weche mag chanjo. Ni wacho ni ka abende ka ponono no kwang'yo maber to nyalo miyo wawito nyithindo mang'eny mokalo. Mulnwa chanjo, ber mar chanjo kod kaka wanyalo geng'o thoye mag nyithindo kotenore kod weche mag chanjo. Alright. Koro chanjo ka tada wacho berne, kase wacho berne tibiro yie na awach gi chanjo ka chanjo. Ok abidhi details ni gin mana gene. To ber chanjo en ni nyathi nitiere konyuol nyathi tinyuole ka skeche manyalo geng'o tuoche moko onge to moko nitiere. Koro kineno kamoro ichanjo kosechopo dweche 9 nyisore ni samoro kopono chiemo maber to dende nyalo geng'o tuo nyaka chop dwe mar 10 dwe mar 9. Koyudo ka gima chenjo ber godo omiyo dendi loso askari maka tuo dhi odonje dendi to yudo ka skeche ka osetimore nade osebedo tayari makodonjo to koro onge shida. Koro emomiyo wadwaro ni joma ng'ama miyo gi ng'ama dichuo nikech nyathi en mar ji ariyo ok en mar achiel. Namba 1 nyuole osiptal. Kisenyuole osiptal to nitie chenjo moko midhi chiw seche 24 monyuol ang'oa monyuol nyathini. Mano en chenjo mageng'o tuo mar tuberculosis to gi tuo mar polio. Neno ng'ol moko mawuok na nyithindo mag fuondi. Koro mano gima nyaka mi nyathi kisungu wacho ni within 24 hours kaber. Mano miyo kinyuolo osiptal onge nyathi mabiro wuok osiptal ka ok omi chenjo mar moro michanje bat kacha ma ng'ina alama nyaka timre nade ng'ato ka ng'ato nyaka bede ga alama no makionge kode to keto question mark ni beno chanji that is true makata kicheko maraka tibiro yudo to giminda ng'e dhok cha. Koro mano gin bang jumbe 6 waluongo ni 6 weeks nyathini ichaki duogo kendo. Nyathini ibi chak ndengne mano ndengne cha iluongo ni polio ogeng'o polio. Ibi chak ndengne kata ichuo sinde nyadi 3 moro ichuo ka moro ibi chak chuo ka moro machielo. Moro nitie vaccine miluongo ni pentavalent to nitie vaccine moro miluongo ni pentavalent no tingo ogeng'o tuoche adi geng'o tuoche 5 okabilist gi sani nikech thuolo onge ogeng'o tuoche 5. Kata nitie moro miluongo ni pneumococcal
en bende ogeng'o tuo mar ang'o, ogeng'o tuo mar pneumonia. Bang' jumbe 14 kendo ichaki duogo nyathini mindeng'o ne cha, ichaki ndeng'o, ichwoye michwoye cha, koro michwoyo ichwo didek mindeng'o ding'wen. Ruth dwe mar kochopo dwe mar 6 to imiye yath miluongo ni rotavirus ni indeng'o ne dhoge nikech diep nyalo go nyithindo kae sa asaya. Ok wang'e gima kelo ang'o, gima dhi kelo diepgi. Koro rotavirus ni en komiye nyathi to geng'o tuoche manyalo kelo ang'o, diep. Makata ka nyathi oyudo tuoche go to bed gi gimiluongo ni severe diarrhea. Nikech diarrhea ni diep ni osenego nyithindo mang'eny dabal. By the time ikele hospital kichodiwa kanyo ne temo miye pi, by the time ikele hospital ose lose pi te maonge gima nyalo timore. Aicha kimiyi gimiluongo ni vitamin A indeng'o ni e dhogi kanyo. Dwe mar 9 ichwoyi measles. Dwe mar 9 ichwoyi measles. Dwe mar 12 mano wacho age mar nyathini. Dwe mar 12 ichaki miyi vitamin A. Kata rotavirus ichaki nuoyo. Dwe mar 18 ichaki imedo ni measles. Kochopo higa 19 kanyo onego bedni ichwoye yath mageng'o cervical cancer. Mano koro mar nyithindo manyiri. Mar nyithindo manyiri. To but en schedule moketi miluongo ni Kenya Expanded Program on Immunization. Koro chenjo ni Ruth, chenjo ni muhimu. Mwadwaro ni janyuol ka janyuol nyaka make sure ni nyithindo gi otieko chenjo gi te gi doses monego timnani monego megino. Yes. Daktari daher mondo mi koro wang'e ne tuoche mathoro kelo tho mar nyithindo kata child mortality. Nikech awinjo kimulo kata tuo mar pneumonia, awinjo kata kimulo tuoche kaka mag measles, awinjo kimulo tuoche mopogore opogore. Ei tuoche mathoro nego nyithindo mantiere bo higni 5, mane mantiere e ong'ala mamalo. Tuoche ma temo nego nyithindo ka pok gichopo, ka pok gi celebrate the 5th birthday. Number 1 en waluonga ne acute respiratory infection, ARI. To onyalo bedo pneumonia. Wawacho nikech en gima maka ng'o, gima mako bo. Makodonjo to diyo koro nyathi, to nyathi ok dhi timo nade. Igeni Ruth ka en puonj moro mane an gi time. Nyathini tugo godiochieng' maler. Keneno ko tugo ka wangi kotieno kar saa 8:09. Ok oyue, ofundore. Fever bende malo. Koro mako dhogi. Ka nyathini nigi tuo mar kornie. Koro mano namba 1. Tuo matheko. Tuo mar namba 2 en malaria. Malaria sana kaka koro korwa Luo Nyanza. Ingeni en kama malaria inyako ni endemic. Entiere ke mosquitoes go. Entiere sate. Mosquitoes go nitie kanyo seche te. Machuni ni kaka janyuol gimitimo en riembo mosquitoes gi ok yot. To ere kaka koro nyalo protect nyathini. Nyathini gin ma miyo one focus wa en miyo man gi ich to gi nyathi mathin ni. Ere kaka gole maber, gol nago maber maadi. Ere kaka nyalo nigo maber. Maber seriously. Ere kaka wanyalo protect nyathini. Nyathini ema focus on. Koro ingeni iluongo ni insecticide treated net. Nyako bed treated. Net mothiedhi. Kikadhi atakaw mara moro tatu ene nyathi ok dhi konye. Sunani go janja. Kata mana hol matin maromo nade. Obro riyore mondo nikech nitiere muya moro mowinjo ka wuok kuomi. Muya no ema attracte. Koro ong'e ni in kanyo machuno nyako bi oluorre moyud hol moro. Koro namba 3 en diep. Diarrhea. Diep ni ma achiel kuom tiekonwa nyithindo. Ma kopo ni okorit maber ahinya ni nyathini deko go ochakore diep. To ochako diep to okitere hospital mapiyo kaka nyalore. Then ipo mako onge. Koro tuoche adek go. Mago gik ma nyaka geng'. Awacho HIV nitiere. HIV to koro nyathi yudo mana nikech miyo ne ok okawo ondama. Ne wawacho ka sometimes back ni inyalo bedo gi virusi go e dendi, inyalo bedo gi ich to virusi go ok bi kalo ne nyathi mana ka nitiere steps mitimori nade mekawo. Kata most important inyuole hospital. Koro HIV no nitiere kanyo. Kata miwinja wacho ka gito tinde gionge. Tu gionge mana nikech ang'o? Miwinja kwano diphtheria, pertussis, tetanus, hemophilus influenza, mago te. Ang'o miyo gionge nikech ang'o? Nikech chenjo. The moment ma iwe rigi chenjo no, dong neno ka seche moko campaigns kata wajaneno kata news campaigns ni polio outbreak wuok kata mana kamoro town ma kama
sirikal ngwech kanya magidhi kampi ma nyithindo ma around ka nyaka chanji because they are dangerous. So gin gik mobedo contained to ginyalo wuok anytime. To kopogore kata gi chanjo kata campaign mar polio, waneno ga kata tuo mar malaria, iyudo ni samoro sirikal owuok dhi koyo yath kaachiel kod chiwo nede ne mine mapek kod mine mantiere kod nyithindo mantiere bwo higni 5. Daktari Wamake amaka kanyo waka uyuyo ka waduogo to wadonje tielo mogik mar chenro mar penj laktar. Ponono ni nitiere kod penjo moro amora ma en thuolo maber mokalo, inyalo go simu mondo mi penj laktar, inyalo tudori kodwa kokalo yor SMS, Facebook page en Ramogi TV #penj laktar. Kik dhi mabor kata matin, kik isudi. Pole sana madam. Usijali. Wacha wasiwasi. Jana ni nini mbaya? Unaangushaji customer bana. Kuendesha bike bana. Nimemwambia atulie. Atulie ajamuumia. Niko na bima boda. Bima boda? Bima boda inaketa kila kitu. Aje sasa. Bills zote za hosi ziko catered for. Chukua simu yako. Una dial *487#, choose insurance. Alafu na select hapo bima boda, fuata hizi instructions zote. Once you pay unapata that party sticker yako instantly. No make it happen, tuko na wewe. Usikuwe na stress ya third party injury. Jishikie boda insurance leo na ni $5 tu. Finya *487*4# ujishikie bima boda. Wimbo huu kama sikiza tune yako, bonyeza *811 *416#. Kumbuka, sikiza na Citizen ni nyumbani kwa wasanii wote. Tembea Kenya na View Travel. 3 days Masai Mara from 14K. 3 days Mombasa from 13K. 3 days Diani from 16K. 3 days Malindi or Watamu from 17K. 3 days Samburu and Amboseli safaris from 20K. Self-drives and weekend getaways for 2 days to Naivasha, Nakuru and Mount Kenya from 3K. Staycations in Nairobi for birthdays and private celebrations from 4K. Call 0703-254-254 for bookings. Jatend Kenya William Ruto riembe tich Commissioner mar IBC Irene Maset bang' nonro yango ni ne odhi ataro gi chike yiero. We see a situation where most places may receive less than that average. Bad migao makoro chal mar lwasi onyiso jo Kenya ni pek pod nitiere nyime ka nikech koth pod dhi bedo manok e pacho ka. Arufu oroma e bucha kamwanyewe chiemo odakwa ni halo sweetheart karibu churi gik chamalot luang ni katiuka omera luang ni mabiro mebana to sesla pito karamana luang ni. Achich moro maki kitudo gi ohala mar uso ring'o mokethore e bucha moro Kisumu.
Machiegni kendo penj laktar kokalo Ramogi TV ngima en mwandu. Wang'iyo thoe mag nyithindo wadendo kacha ni child mortality ma bende waseyudo ni biro kotenore kod gik mang'eny mokalo. Namba 1 wayudo kacha ni nyithindo nyaka chiem maber atin gi, kaeto bende nyithindo nyaka rite yore makare kotenore kod kidienje mag chiemo ma wamiyogi, ng'eyo mar chanjo monego bed ni imiyogi, kaachiel kod neno ni ngima nyathi orite yo makare. Kuom ranyisi, neno ni onindo e bwo net mothiedhi. Kanye mane wamake daktari? Kanye madwani mondo mi wamake godo kapok wadhi nyime, nikech aneno ka penjo donjo mang'eny mokalo. Ponono ndiher mondo mitudri kodwa SMS en 23600. Facebook page en Ramogi TV #penj laktar kata Facebook page en penj laktar. Daktari, kanye mane wantiere? Yeah. Awane tuoche kaka inyal geng' tuochegi. Ta wane e malaria. To gima da wacho kuom malaria ne ong'eny korwa kocha. Kaluo ong'enye. To nikech condition marwa miyo bedo maber ne suna mondo bed kanyo. Koro kaka wawacho, kinya wuok ne dhi e puodho ne dhi fight suna. Niko alde ni kawuondo nyaka riemba compound naka mag dhi chuth. Koro chuno ni nyaka imany yo moro ma nyathini i protect go ang'oa, i protect go nyathini. Koro mane omiyo wa advocate. Tingene sirikal gi yadha onyalo luongo ne NGOs osebedo ka partner gi sirikal mondo gikel nede motimruok nade mothiedhi. Koro net mothiedhi ni kosemiyigo to kawe mondo iket nyathini onindi e bwo net motim nade mothiedhi, nikech gima wayudo odiochieng' suna opondo. Wagi kotieno koka suna timore nade koka suna biro. Koro dwani mondo ng'e to ng'e seche moko gik matimore e Ruth kidhi korwa kocha. Nitie jok moko mokawo net ni kawo net ni to chielo go puoth alot. Oito ga loto nyathi koro o expose ka. Mago gik matimore ma ok onego nyaka ijali hali mar nyathini. En obed priority mari namba diwa namba 1 mondo mi nyathino chopi e 5th birth. Nyathini kochopo nyathini kochopo higni 5 mokalo makoro chopo higni odhi higni 6 nyathini koro tuoche mang'eny ok bitime nade kata omake to yudo ka en strong dendo jeka mondo yud ni nyathi ma jaiga 7 jaiga 6 unless an accident or something to ni koro tuoche moko iluongo ne gi childhood illness gi nomake ok nyal timo nikech osechanjo oserite maber. Daktari, awinjo ka aneno ka penjo moro donjo ka ani thothne samoro ng'ato kong'eyo kuma onyalo yudo nede mithiedhogi. Kapo ni odhi e supermarket, obro bedo gadiera nade ni net mantiere e supermarket ni en mothiedhi mondo mi oneg suna kik suna ka nyathi ma nyalo kelona malaria. Thothne gima timore to sirikal kawo ga responsibility. Asewuotho osiptende mang'eny mag sirikal ma gikelo net kanyo moromo the whole community. Mokelo kila moromo the whole community. Ma kedhi ipenjo kidhi ka gine ipenjo ni to ere kuma nyalo timore nade kuma nyalo yude net mothiedhi. Ok en net moro amora nikech Kenya kae piny ka betinde ok idwa ni mondo trust ahinya. Inyalo dhi ni kamoro ni ineno kondika ni en treated net, nyaka verify ni en net motimore nade mothiedhi. To gima adwa emphasize ni nyaka insist kinyalo afford ng'iewo net dhi adhi ng'iewo net ma treated e supermarket. Daktari, neno ka wantiere gi simu. Okay. Wanyalo kawo. Hello, penj laktar. Hello. Machiegni penj laktar. Laktar oyawre. Oyawre machiegni. Apenjo laktar ni awinjo kowacho ni child mortality ni inyalo kel gi nyuol mar ng'ama miyo ma kaka sama pok nyathi otieko kata higa 2 to osechako nyuol. Koro wawinji koro ma inyalo duok chien nang'o? Daktari, nyithindo ma samoro ng'ama miyo nyuolo moluwore ma anyalo chwalo child mortality kata tho mag nyithindo ma nyalo bedo controlled nang'o nisemule to pod inyalo nono mana matin. Yes, kendo jareno penj makare kabisa. Mae amule in gi nyithindo ma ikgi tin ne 5 chiegni kata mana 4 kata 5, which means likelihood ni nyuol higa ka higa nitiere. To ng'eni nyuol to Nyasaye momiyo ji. Mako en chenro mar Nyasaye. To koro gima kone an pange. Pange nikech namba 1 nueng'o ni ka. Nueng'o ni kode. Namba 2 afya mari kaka ng'ama miyo. Koro en twofold. Afya mari kaka ng'ama miyo
to ginueng'o makoro ibiro yudo mondo ipidh go nyithindogi maber magichopi higni 5 magikal. Ka Nyasaye otelo nigi gire to wakoni mano hono mar ang'o mar Nyasaye, to kik warit hono mar Nyasaye. Nyasaye omiyo obwongo. Tafadhali gima nyalo wacho, pang nyuol. Pang nyuol. Pango nyuol. Okay. Hello, penj laktar. Hello. Akeni olal na kanyo kawinje maber, okawinje kata matin. Kata kamano daktari, kar pango nyuol kacha winjo kimulo maber, nikech seche ma imiyo gi thuolo cha, ibro focus kata ibro keto maino e nyathi achiel modongi mokal kacha, kae chak yudo machielo. Wantiere kod Liz e simu. Hello Liz, penj laktar. Hello, Machiegni Liz. Hello. Machiegni? Yes, man Liz Nyarawasi boda. Machiegni Nyarawasi. Ana penjo niya. Ni ka ngama miyo onego bed ni dhodho nyathi 6 months. Iwacho ni chak manie thuno nigi nutrients te. So ngama miyo ni ok yud diet maber, be nyathini nyalo yudo nutrients gi e chak adier? Ne wamule matin daktari, dhodho mar ngama miyo to kapo nono ni ok oyud chiemo maber, ok oyud manini maber, bende nyathini dhi dongo e yo makare, koso ang'o manyalo timore ne nyathini? Gima biro timore ne nyathini, miyo samoro ok yud chiemo mabalance maber kaka onego bed noyude. To gima dendi dhi timo, dendi nitie chiemo mikane dendi mantiere ma dendi biro tiyo godo mondo mi olos chagne. Omiyo nyathi cha priority. Mondo mi olos chagne, inero ok yud chiemo maber, lakini chagne to kiloso, ka dendi loso ne nyathi, to ena chak ma quality. Mane omineno ka mine moko odhero malich. Odhero nikech yudore tin, lakini nyathi, kodhodho nyathi faithfully, tiyudo ka nyathi dende bera. Koro del ok bi discriminate ni miyo ne yudo matin, koro dendi obiro temo kar monyalo mondo mi ogol chak e quality ma standard. Yes. Wantiere kod Owiti e simu. Owiti, hello, penj laktar. Ing'ado riyo kawinji maber ahinya? Machiegni? Apenjo kama daktari. Dhi nyime wawinji. Apenjo tuna makecho makelo malaria gi. Ka idak buti do nam kaka wan wadak e daora ka wan gi nutrient. Ere kaka wanyalo konye mondo mi kik gikae wa kata nyaka nyithindo be kik gika. Okay. Okoro process mar geng'o suna to en achiel. Ok idak e dho nam, idak kanye suna ni en spread kaka iwinja wacho, korwa kocha liet mare miyo suna ni bedo mang'eny. Suna ohere. Koro kata in medho nam ka, kata in mana yogot malo koni, wach ni no Yugis in kanye, Yugis kae pod suna otimore nade? Suna pod nitiere. Siaya kae suna pod otimore nade? Kisumu kae pod suna mana nitiere. Koro gima wacho en universal approach, ma kati bede dho nam, kati bede kanye, gima inyalo konyo go maber kendo cheap. Yani nitie jok moko ma kadhi dala odhi ong'iewo mosquito repellents dum kata yath mikuoyo chande mondo mi oriemb suna go bed maonge. Koro standard en ni and cheap way watigi treated nets. Kata in medho nam sama ing'eni koro iwuok idhi nindo, tiga ng'owa tigi net mothiedhi in makoro yude ruth. Wantiere kod Amos e simu. Tigi net mothiedhi. Wantiere gi Amos, inyalo yiena ka osimu Amos? Machiegni Amos, penj laktar. An gi penjo kuom daktari. Dhi nyime. Awinjo kowacho ni nitiere chanjo monego bed ni chuo nyathi kapod tin. En chanjo mane to en nitie malaria, nitiere tuo moro na nyiewo. Koro nitiere chanjo achiel minyalo chuo nyathi ma kata ka koro nyathi dongo to onge miye onyalo bedo gi interfere moro. Okay. Lere, anyalo chako lere. Inyalo nuono matin. Wan ng'eni waluonge ni immunization schedule. En ochakore sama onyuol ang'owa, sama onyuol nyathini. Nitiere chenjo manyaka miye. Kidwa geng'o tuo mar kahera. Yes, ayude. Iluongo ni tuo mar kahera. Okay, tuberculosis donge? Kidwa geng'o tuo mar kahera, nitiere chenjo manyaka timno nade? Nyaka miye. Very specific. Kidwa geng'o tuo mar polio,
makelo ng'ol cha en very specific kendo imiyigo didi ding'wen in separate imiyigo konyuole bang' jumbe 6 bang' jumbe 10 gi bang' jumbe 14 mago nyaka miyi kata chaka koni nitiere tetanus nitiere pertussis nitiere diphtheria nitiere hemophilus influenza B mago te okada na wach jagon makoro dhi chako confuse ji kendo koro gima dwa na clarify ne jawinjo en niya onge sindan moro achiel minyalo kone chuoyi sindan achiel machanjo gite onge nyaka beda faithful mudhi ukaw chenjo gite kaito nitiere seche ma emomiyo ni lero kata daktari kichako kacha ni mine nyaka nyuole hospital mine nyaka dhi e clinic seche modhi e clinic cha ibo miye card ma sasa mosemi nyathi chanjo to ibro ndike card kacha ni oyudo ma odong dweni kama indiko ni nyaka tarik miduoge very specific duoge tarik ero kama na nyomiyo Amos tematek mondo mi jodi odhi e clinic mondo mi nyathi oyud chanjo gi duto te kaka dwarore daktari aneno ka saringo matek mokalo to kata koringo matek kamano adwa ni mondo mi wang'e ne kaka oganda kaka wanyalo geng'o child mortality isipimonwa kacha weche mag chenjo isipimonwa kacha weche mag chiemo makare isipimonwa kacha weche mag nyuole hospital kachiel kod clinic koro ka watiyo kanyakla kaka oganda apane kaka oganda wang'e koni wan gi hospital koni wan gi family commitment mar family commitment mar janyuol manyaki commit ni nyathini kinyuole kisenyuole make sure ni nyathini oyudo environment maber hygiene maintain kech hygiene ema karach to diarrhea timore nade diep biro tuoche mageng'o makelo mag kor gieki madonjo igeng'o through immunization through chenjo gi through rwako ne nyathi nengni motimore nade nengni manyalo geng'o mamin koyo kech koyo no kodhi odiyo kor nyathi en shida chiemo kaka wache chak gi dhoth kiaye dhoth sama koro ose bang' dweche 6 koro ngeni idhodhe timiye chiemo mano nyaka tim kato makoro maduong' ahinya en ni chenjo ne sirikal okawe very serious and for sure wan kaka oganda wakaw chenjo ni gima very serious kwa timo magi te to ubiro yudo ni korwa kaluo kacha child mortality tho mar nyithindo nikech tuoche minyal geng' biro dok piny kabisa to sani tho mar nyithindo kaka ineno wach 37 cha ka ipenja gima to ka duoki maler ni to ka wadhi by county be wanyalo list nyithindo makama gine wanyalo time next time to gima ng'eyo ni factors ma contribute to child mortality ong'eny daktari wantiere kod jahera mar chenro ni moro wacho nitiere kod chenjo nitiere kod penjo ok chenjo penjo madoher mondo mi iwinji ane wabokawe kapok watieko chenro kiyiena right hello penji laktar penjo kamae machiegni nitie cases ma mama nyuol to nyathi tho nyuol to nyathi tho nyuol to nyathi tho mano to koro ang'o makelo mano mano to koro luwore ni to condition mar mama kane pok omako ich to gi kosemako ich to kaka nyathini ne otimore nade ne dongo ei min gi ka nyaka timro kare nyaka nyuole koro mago factors ma nyaka ng'e condition nikech ng'eni mago to koro cases ma ng'eni en outside ma wawacho ni nikech en ng'eni inyuole to setho kata kamano en nyathi motho en gima ma wawito en gima ma wawito by the way mane mortality mano koro miluongo ni neonatal mortality nikech onyuole to tho nitie factors mang'eny nyathini otieko dweche adi ei min gi ka ineno wang'e ni nyathi onego bed ni karach kabisa to dweche 8 dweche 7 ka duogo chien ok nyithindo moko samoro ok nyal timore nade ok nyal survive kato nyathini konyuole bi nitiere tuoche moko mitimore go nade minyuole godo ma ok nyal miyo timre nade survive within the time motim koro chuno ni mama ni namba 1 ich omak ich kosemako ich make sure ni en gi daktari maluwe from mako ich no nyaka chieng' motimore nade nyaka chieng' monyuol which means nyaka nyuol kanye nyaka nyuol hospital gi history no kikelnwa history no mwang'e ni nyathini kinyuolo to gine wang'e kaka wadhi deso nyathini kosenyuole mwasegole wang'e kaka wadhi deso nyathini nitie machines miketo nitie kaka koro nyathini koro samoro kata min gi nyapidhe wan mwapidhe nyaka timre nade nyithindo mang'eny mose benefit koro luwore ni to en problem mar mama
koso en problem mane. Koro unless ni dhi osiptal manyalo konyi kendo miyo ne obiro bedo gi nyathi. Mine osebedo kamano gi shida mang'eny kamano. Ikonyo gi maler kabisa. Magi yudo nyithindo kendo nyithindo madongo sani. Erokamano daktari. Ileronwa maber. Ponono ni ng'ato ne dwa tudore kodi to samoro koyudo thuolo maber mowuoyo kodi. Inyalo yudi kanye? Ponono ni ng'ato dwa goni simu. Kinyalo miyowa namba simu. Wanyalo dwoko erokamano makende. Apane namba simu to dang bed maber. Yuti nyalo manyo to seche moko but nitie asebiro kaka ma ji osegona sime ma nitie jok ma wasebedo ga appointment mwaromo mwawuoyo. Koro namba sime na en 0716 402 0716614028. Wach mogik miweyo wagodo. An gima dwaro ni nyithindwa gi nyaka wariti wa make sure ni nyithindwa gi ochopo o celebrate birthday, the 5th birthday. Kagi celebrate 5th birthday, the chances negi they survive magi bed dakteche, magi bed engineers, magi bed jolendo, yes. Magi chal Ruth ni nitiere, those possibilities are there. Koro wamiyo nyithindo chance. Wamiyo gi chance mana kirito nyathini from birth nyaka chopi gabich. En tija waduto te mar neno ni warito nyithindo e yo makare mondo mi gi celebrate birthday gi mar abich. To kapo nono ni intere kod chando kaka jawinjo wanawacho ni samoro nyuolo nyathi to tho, tem matek mondo mi bed machiegni kod lakteche. Gibiro konyi, gibiro wuotho kodi okang' kokang'o, ndamo kondamo, kendo ibiro bedo kod nyithindo mabiro dongo maber. Mateche no ni en Andruth Otieno, erokamano makende kuom bedo koda. Ne jogo picha mawa erokamano ahinya. Ne director wa Philip Ochieng, producer wa Papecho Koth, kachiel kod jahera mar chendo ni erokamano makende. Ngima en mwandu, ok wadwa wito ngima kata achiel, nyaka mag nyithindo duto te wariti. Oriti masani. Thanks, Doc. Trusted us for another year. You have crowned us. You have put us at the top with you. Royal Media Services thanks you, our esteemed viewers and listeners, for choosing us as the most trusted media organization in Kenya according to the media survey done by the Media Council of Kenya. Citizen TV and Radio Citizen top the list as the most watched TV station and the most listened to radio station respectively, while Citizen Digital, Kenya's leading digital app, tops the list. You are the reason we are number one. We say asante sana for tuning in and making us number one. Kwa sababu wewe ndo bihano to. Anaikra.